Koro mano pesa ma iluongo ni savings. Mae kama nyaka ikan mondi. Sama iyudo pesa cha, okwongo nyaka iket mi ibro tiyogo mbele. Ichako Mano gi e ichako gi savings. kiyudo pesa tichako gi savings. Ichako gi savings. 20% cha. 20% ni. Nikech kiwacho ni wa En mikwongo igole. En mikwongo igole. Nikech kiwacho ni wakwong atim gik moko gi, tibro yudo ka itieko pesa te. Onge pesa mibro kano. To sani ngima sudo medore. Kitemo ng'iyo kata ng'i ane 2013 ne in kanye? 10 years osekalo, sani wan e 2024. 10 years, higni 10 dhi piyo sana. King'iyo gik manitimo 2013, dini bedo ni isechako kano pesa sa sechego, sani dikoro in gi pesa moro. But koro ning'iyo ni ah, pesa mayudo ni tin, onge gima anyalo kano. Kata iyudo mana 200, ikano siling 20 pile pile. Kitemo ng'iyo gi higni 10, ibo yudo ka in gi pesa maber. Pesa moro ma bende obiro. To e kungo kae, bende kuonde ma kungo ng'eny kendo opogore opogore. Nitiere moko ma bende jomoko wacho ni jomoko soyo e bwo kitanda, e bwo onget, jomoko keto gi e simu. Nitiere joma mine ma bende koro donjo e chama gi. Mago be gin yore mabeyo mag so kata kubni. Waneno ka jomoko keto koro ti gi kubni ma gisoye pesa. Yore te mar kungo ber. Kineno kata ki